ni CAF nigi rapim mar mor. Kaka watimo weche mag siasa samoro pacho ka ema wagoga agoya ma onge gami pimie mor makata ifwa lweti nyalo go ng'ato. Mae nyaka wamorie, lakini nitiere rapim mar mor kama morno nyaka dhi magikie. Inyalo mor to bang' morno chak lokore lit. To bende Victor kiweyo kata mana mano, mor bende nitiere ido ka mor bose nego ji. Nitiere kamineno ka mor osebetie, ka mor odhi asasa. Gimoro amora kitimo titime gi kama ogikie. Omiyo aparo ni ka wamedo dhi ahinya kama, to mana kaka Jay chiwo warning ni samoro CAF nyalo wacho ni to ka koro final wamiyogi to mae manyo dhano omuomo, nikech king'iyo adier ma nitiere ni Kasarani nyoro dhano nyo omuomo nikech ineno ka ji ochung'. Ting'eno onego bed ni dhano ok chung' nikech kombe moket ka 48,000 ka onego bed ni romo ji. Taparo ni ote machielo bende ne CAF, jogo mang'iyo kaka ing'ado otiko pacho ka. Inyalo paro Victor, chieng' wuok tich kapok wawuok ka to otiko ma tich ang'wen noserumo nyaka ma Jumapil. Koro nitiere jok moko ma bende loko chumbu gi gini. Ma ng'ato dhi okawo otiko 1,000 kata otiko 1,000 gi kidhi kacha cha kidonje e bridge ma Kasarani kacha. Nikech ng'eni parking ni mabor. Inyalo park TRM kocha kata chien koni. To e dho bridge ka mondo koro i-cross, iwinjo ka ng'ato uso otiko ka. Otiko. Ochalo njugu miono. To use 100 to otiko en 200. Koro ka ng'ani okawo otiko 100, ting'eni ng'ani nigi 100,000, ohala ma chieng'no omoda godhiambo. Koro mae momiyo nja nadie nono, nikech king'iyo opira ma Thursday nyaka Harambee Stars osetugo dakika 15 to pap pod pok opong'. Penji ni to otiko mane opong' chieng' wuok tich jogi gin kanye? Kaeto Ken bende biro nyisi ni nitiere mbui moro mabe mabandia ma jomoko nyodhi oyawo. Koro mido ka ing'ato ng'ado otiko, eno ng'ado otiko e mbui mar CAF to kare ma mar achudhe. Koro ing'eni ng'ani ka biro gotiko mare kaka dhana nyaka iwang', nikech en responsibility mar ofwamb kich mondo mine gine ni to website mantiere ma jomoko ng'ado otiko dak osebedo pulled down. To jok manitie behind it dak osemaki. E dho Kasarani ka e penjruok mwapenjore nyaka sani, jok ma ono otiko gi dak osemaki gi gin jomage. Jok ma ono otiko gi, nikech Ken biro nyisi bende nyoro naneno kochiwo warning korwa kocha kowacho ni kik inyiew otiko kuom ng'ato. Ting'eni samoro ng'ato osegombo ke joge njo osenyiew otiko mang'eny. Ongego koro bedhe ni ng'ato samoro gi dich moro nomako ok nya biro toro ng'ato ni usnama. Kaka game mokwongo Kileo nomiya ticket kech ng'eni nitie manja ne omiyo makato makagi. Mare manja na dhi godo. Tiyudo ka ng'ato bende koro wuok ka chieng' dakika mogikni ng'at ma ono ticket mano warogi en ogolo gi kanya nyaka sama wawueni onge ng'ama osemaki. Koro ing'eni ka ng'ato biro gi ticket mano onyiewo kacha kokinyise ni mari ni osemeny ng'ato osedonjo godo, en ratiro mar ng'ani mondo penj to kare pesa nani kanya. Koro magi gik ma samoro miyo dhano bende chopo kanyo gasira ni nyaka gidonjo. Ochopo gasira gi jaji ni kech koro ye wang' isebiro michopo nyaka e dho Kasarani, ineno ka adhula ye jaji ni kacha to ok inyal donjo. Papuo. Tibendi ting'o tiendi kuma intie. Diwinjo ka pap goni ting'eni mondo dhi Kasarani kacha gini nyochi sei ke winda la deka ng'wen. Mi nindo godo. Samoro ni nindo nagi woche kisepango gigi. Makata jadolo nyiso ni anta biro mane first service team Rico da chopo. Ogole Rongai. Ng'ato bo kata Kisumu, ng'ato ya kata Kisumu kata Homa Bay. Kokichope Kasarani ka magi manyaka wakwedi. Kasarani lokore Kisran. Yes, pinyo wacho nyaka team investigation mok nigi laumu bende mana ma fans kende. Jochumbu mag otiko gi CAF bende nyaka ng'eni ma Kenya. Kenya kae watamo wang' dhano. Timbe waricho. Momiyo iriembo wa pinje mamoko. In fact, kinyo kuna chike buket ne Kenya, kibiyo ge chike ma oket ne Tanzania.